ma Ramogi Radio. Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Oromo kanyo sabiro mar rodi chieng en kinde mar winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to magi thund weche mabende waikonigi elak sechegi. Jong'anyo mathoth yudo hinyruok kendo gidhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Kenyatta. Komachielo bende ni achiel kuom obila oyudo hinyruok marach mokalo tok jong'anyo monje chuny boma ma Nairobi. Bende enani kwe nitiere chuny boma ma Kisumu kanyakla kod mano ma Homa Bay e kinde ni mabende rowere mag Gen Z medo ng'anyo e thoth bombe ma pacho kae ka bende giparo jogo mabende ne onegi e kinde ng'anyo mar higa mokalo. Machiegni jong'anyo mathoth oyudo hinyruok kendo sering kod gi thieth ma Kenyatta kama bende gidhi nyime kod yudo thieth gi sani. Ng'anyo mar paro jogo mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro ma chik mar omenda ma higa mokalo dhi nyime moko kuom bombe pacho kae karita oride alwora mar od bura mamalo kalore gi ng'anyo ma bende dhi nyime boma ma Nairobi kod bombe mamoko e pacho kae. Bende okworo bila e chuny bombego mar chiwo arita kwe. Tulikuwa tu tumesimama hapo Huduma Center. So venye makarao wamekuja kama radikuli za tano. Wakaanza kupiga bullet na matia gas live. Wana point kwa mtu na wanapiga. So wamepiga best yetu, wametoa meno yote hapa kuna shimo. Tulikuwa hapo Huduma Center. Okay, there are so many wameja hapo tao na watu wa nini wako hapo, so many people injured wako hapo. Achiel kuom obila oyudo hinyruok marach mokalo tok jong'anyo monje e chuny boma ma Nairobi. Ng'anyo no mabende dhi nyime bombe mopogore pacho kae. Maneno gai mar doho machona David Maraga oriwore kod jopiny ng'anyo no ka obila bende koro lora paya ma Ngong Road tok jong'anyo lore mana seche machuok mokalo. En ng'anyo mabende dhi nyime pacho kae mano mar paro jogo mabende nowito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro ma chik mar omenda mar higa mar 2025. Bende chenro mag ohala kanyakla kod mago mag wuoth orichore mokalo e chuny bombe kaka mano ma Nairobi, Mombasa, Kakamega e kinde bombe mamoko mabende ng'anyo no dhi e nyime gi e kinde ni moko mathoth pod wamedo mi kaka weche dhi nyime ka bende dukni mamoko lor e bombe mopogore mabende ng'anyo no dhi e nyime gi e kinde ni wadwani mondo watudre kod reporter marwa Eric Owenga mabende nyiso wa kaka chuny boma ma Nairobi chalo kaka obila rakore kod jong'anyo e chuny boma ma Nairobi. Erokamano nyakora Ramogi abiro achiel kachiel ka okia paya ma Ngong Road kuma gie sani lwasi
liet mokalo kalure ni rowere mane ochopo ka karomgi gokinyi ne otemo mande gichope chuny boma Nairobi. Kata kamano ne ogeng'i koda apisas mag obila mane oramo ni onge chopo chuny boma ma Nairobi. Kuma odiochieng' ma kawuono ng'anyo dhi nyime kendo ne ni barok mapek mokalo mane ochuno obila mondo oti kod rido mar rungo wang' mar keyo rowere go mane kod mau mager ma chopo chuny boma Nairobi. Kendo bang'e ne gido thuolo rowere go mar loro apaya ma Ngong Road ka mano machiegni kod kar thieth ma Coptic mar mondo kik geche kal ka giloro kanyo kod kite mondo gache kik kal. En gima nokelo kendo keto weche mag wuoth matek mokalo okinyi ma kawuono gimo saa 5:04 kanyo. Sani dhano kalo achiel kachiel ok ging'eny ahinya kata geche maneno kakalo ka gin achiel Mok Town to mak mana ni geche mating'o jowuoth to koyie ni kalo roundabout Masiti ka gidhi chuny boma Nairobi kaka okang' maneno ni githiro oganda mang'eny mar kik chop chuny boma Nairobi kuma gie sani ng'anyo tedre mokalo nyakwara. Kaka kamano pod wan ka kineno ka apisas mag obila obedo ka mago morwako uniform ka achiel kod mago morwako lewni mag jopiny ng'iyo kaka ginya rido mokalo weche mag arita ka tok rowere mane owuok kuonde mopogore opogore mane geto tiyo kod apaya ma Ngong Road kachopo chuny boma Nairobi nogeng' mar mondo kik gichop chuny boma Nairobi. Kaka manyakwara mogi pod wan ka kendo waluwo weche achiel kachiel kok chuny boma Nairobi ka odiochieng' ma kawuono. Kaka mano waduok studio an Eric Owenga. Erokamano ahinya jafwa marwa Eric Owenga kuom miyowa lipot machalo kamano mago mabende dhi nyime chuny boma ma Nairobi ka bende obila medo rakore kod jong'anyo e chuny boma ma Nairobi. Wadwa ni mondo watude kod lipota marwa Collins Okaka mabende nitiere chuny boma ma Nairobi mondo nyiswae kaka chuny boma chalo kod mago mabende dhi nyime e kinde ng'anyo mabende dhi nyime chuny boma ma Nairobi. Machiegni jafwa marwa Collins Okaka mondo imiwa ler mathoth ewi mano mabende dhi nyime chuny boma ma Nairobi. Hello, Roda. Yes, awinji. Machiegni. Roda achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi, thuolo masani antiere apaya mar Kenyatta Avenue mabende osebedo paw lweny chakre saa 5 nyaka sani ka jong'anyo ma kwan gi medore kaka saa sudo medo rakore kod apisas mag obila ma bende opore chuny boma ni mar mondo mi giket kwe. Nyalo paro ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng'no mabende ne en mano mar rapar mar rowere mag Gen Z mane onegi e kinde ng'anyo ma higa mokalo mane kwedo paro mar chik omenda mag 2024 ka odiochieng' ma kawuono rowere kaachiel kod jonyuol rowere go ne ni kod thuolo makende mar chiwo luor ne rowere mane owito ngimagi e lwet obila. Nyaka sani kwan jong'anyo mana kaka iwinjo no Roda en rakruok maka ikacha chuny Nairobi en paw lweny ka obila rakore kod jong'anyo. Nitiere jogo ma nyaka sani bende hinyruok ka osechwal gi nyaka kuonde yudo thieth mopogore opogore. Kata kamano rakruok ma kamaendi en mano ma bende kinde kelo midhiero mathoth nimar kaka saa medo sudo kaka jong'anyo gi bende kwan gi medore kendo kaka gima ne kata arita mane sirikal temo keto e chuny boma ma Nairobi mar geng'o gimoro mi kik gidonjo e chuny boma ma kata gima otore nikech kwan gi medore kaendi. Nitiere jotelo mano mabende ne omanore kod kata nochung' kod rowere gi mano Opiyo Mtata mabende kuom thuolo malach osebedo ka obet mana piny e chuny boma kaendi e apaya kaendi ka ochung' kod rowere gi. Mana kaka iwinjo no chien kanyo en ng'wech mag risasi mabende pod dhi nyime Roda nikech ma en odiochieng' makende mar rapar mag rowere mabende koro jowetegi owuok oko mar neno ni gichung' kodgi. Kata kamano ok osebedo kaka odiochieng'no mane kaka ne gichano nikech osebedo mana paw lweny e chuny boma ma Nairobi ka dwachgi maduong' en neno ni gichopo e alwora mar od bura mamalo mondo mi gidhi chiw luor margi mogik margi ne rowere go nikech kanyo mabende moko kuomgi nowito ngimagi kane gidonjo e od bura mamalo tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo. Roda en gipenjo inyalo penja ka onge iro mar tiagas oromo kora.
Musainya kuom mano. Erokamano nyo kuom yawa lipot machalo kamano. Pod wabiro medo tudore mar mondo wamed ng'eyo mano mabende dhi nyime chuny boma ma Nairobi. Erokamano ahinya Collins Okaka. Collins owacho kanyo ni iro malungo wang' oromo kore. Nyasaye mondo mi oritgi kata kinde mabende gitiyo tich makare mar nyisowa mano mabende dhi nyime ka odiochieng' ma kawuono e chuny boma ma Nairobi kanyakla kod bombe mamoko e pacho kae. Ng'anyo mabende dhi nyime mar paro jogo mabende nowito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro machik mar higa mar 2024. Wadwani mondo wachope kaunti ma Homa Bay kama bende wayudo ni kwe nitiere boma ma Homa Bay kendo chenro dhi nyime kaka pile. Ohelni kod yore mag wuoth bende dhi nyime maonge ng'ikruok moramora e kinde ni mabende ng'anyo dhi nyime pacho kae mar paro jogo mabende nowito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro machik mar higa mar 2024. Kata kamano moko kuom rowere ne owuok oko mana kweth matin mar rowere ne owuok oko mar ne kwedo nek mabende osebedo ka dhi nyime e pacho kae ka bende gi paro godo nek mar Albert Ojwang mano mabende en bura mabende pod nitiere do ka bende pod imedo non kendo pod imedo dwar ng'e jogo mabende ne onego Albert Ojwang. Moko kuom jokanyo kata jodak ma Homa Bay oloso e yo machalo kamae e wi ng'anyo ma kawuono. Nyinga iluonga ni Evans Otieno, na jawo Homa Bay kae. Neno odiochieng' mar jensis mar paro jensis wetegi mano otho. To kwang'iyo Homa Bay chwa ka waneno ka piny okwe, wan wamon mana gi chunywa. King'iyo oko kata jok mang'anyo go gin jok machalo ni gin jok mapok no ng'anyo, pok giwinjo mit ng'anyo gi ber ng'anyo. Wan waseneno mit ng'anyo gi ber ng'anyo. Koro gi kawuono wambe kaka gin nwawenegi ni gimbe giteme giwinjie kaka en gima lit miwuoro. Wan oseduoko wa chien. King'iyo kaka Homa Bay kawuono wadongore, ndara losore, gimora mora dhi mbele, tiyo wala dhi kama kawaida. Koro wan waneno gi kawuono ni mondo wawene gi gimbe giteme. Wan e sirikal. Gima dang' wachak walare maduong' onge. Koro sirikal omed mana losonwa Homa Bay, okanyal wuoyo kuonde mamoko. Ana wuoyo kaka ja Homa Bay. Nyinga iluonga ni Bruno Ywaya, ajadak ma Homa Bay kendo wan e kom mar pikipiki ma Homa Bay town. Wan kaka sani waneno ni onge tiende mondo wang'any nikech wasebedo kwa ng'anyo to gik wang'anyo negi ok konywa nyithindwa matho. Wakwayo ni kamoro amora mantiere ng'anyo kamoro amora e Kenya mzima kata Homa Bay mondo gi stop, mondo wami sirikal yot mondo titije kaka ginyalo tiyo maber ne jo Kenya. Kendo wakwayo ni mondo jodak duto tete ma Homa Bay mondo wuog oko mapod oloro duka. Yauru dukni, yauru kamoro amora nyaka mama mboga, nyaka jo boda boda. Ringuru kamoro amora mondo ulos ohala mondo chumi mar Homa Bay odongre kaka dongore pile. Wan vijana ma Homa Bay wawuok oko kawuono mondo wakwed mondo wakwed nek minego go vijana e lwet polis. Vijana yudo majira mopogore moko yudo ng'ol e lwet polis, to polis onego bed ni rito wa. Vijana power. Mar ariyo wadwa kwero wa console ama wariwre gi jowetewa manotho during protest mar finance bill. Jogo ne otho kendo ne giwito ngimagi mondo mi wachop kama wachopeni. Finance bill nobedo rejected koso noko bedo rejected. Lakini sani wan ka nikech gen. Wadwa ni wapargi akina Rex Masai, akina Denzel, may their soul rest in peace. Vijana power. Wale kaunti ma Kisumu kama bende wayudo ni kwe nitiere boma ma Kisumu kod alwora mare kendo chenro dhi nyime kaka pile. Ohelni kod yore mag wuoth bende dhi nyime maonge ng'ikruok moramora e kinde ng'anyo ma bende dhi nyime pacho kae. Kathoth johala bende ne ochopo kuonde magi mag ohala, moko bende ne ok ochopo tesend nyamburko ma Kisumu Bus Park. Moko kuom joriemba nyamburko ma bende ting'o jowuoth ne ochopo kanyo mar ting'o jowuoth ka moko bende ok ochopo e gwenge kata kar dak ma Kondele kama bende ng'anyo ohinyo bedo. Onge ng'anyo gi kineni, onge ng'anyo ma bende dhi nyime kar dakno ka bende ka jodak ma Kondele dhi nyime kod ohelnigi kendo gidhi nyime kod tijegi ma odiochieng' ka odiochieng'. Moko kuom jokedne ratich oganda e gwenge ma Kisumu oloso e yo machalo kamae e wi ng'anyo ma bende dhi nyime e pacho kae. Wawuok oko kawuono mondo wachung gi jowa manyonegi mwaka ma 2024. But gimo mako dhoga kawuono ni ati kawuono nyaka guns mano timre Nairobi ka obedo implanted
Kisumo kae. Litna kendo awacho niya, wan kaka jo Kisumo, we are always peaceful. Ka wantiere Kisumu kar kae, wayudo ni mandamano nitiere chik. Kendo en chiko yino ni mondo watim mandamano. To wayudo ni seche duto, kuwaketo mandamano, to wayudo ni nitiere goons mobedo deployed. Nitiere goons moketi. Ni mondo timang'owa okethnwa mandamano. To mandamano marwa is always peaceful. Wayudo ni kata kawuono nitiere jok manoketi in strategic areas manyo some of our comrades. Comrade Boni is imanyo everywhere. Nitiere jok manoketi ni mondo mi omake. Kwetha mar rowere moko mabende ne tiyo kod pikipiki ne oketho twak mabende jogo mabende kedo ne ratich oganda e gweng' ma Kisumu ne bedo godo mara ne wacho ni geno gibiro dok chien e wechego mag ng'anyo mar medo sundo sirikal e wi nek mabende dhi nyime e pacho kae. If these people want to seek justice, they should not interfere with infrastructure. They should not use products and other methods of destroying the country. We are not here to accept what the government has said. We need peace. We are not a crime against humanity, but they should use a good method to address what they want, but not to use method of hooliganism, not to use the method of looting, not to use any method of violence. So they should give us peace, because it is what the president and the prime minister is doing. Raila Odinga is the final person, is the person we are taking in order. If he said do this, we shall do. If he has kept quiet, nothing will take place. Let them follow the procedure of looking for justice, but not to interfere with the business, but not to interfere with the flowing of traffic. We are taking order from the period. Kwa weo wechego mag ng'anyo wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jatenda migao mar pur Lucas Musenda e kaunti ma Migori wacho ni gie kinde ni gisechako timo tiegruok makare ne jopur e kaunti no mar neno ni pur obedo makare kaunti no kendo giyudo chiemo moromo e kaunti no ma Migori kokalo kuom tiegruok kanyakla kod nyiso gige pur e kaunti no ma Migori. Koke kaunti ma Migori Jojuma miwaler mathothi wachni. Jatend migao mar pur pith jamni kaachiel kod re kaunti ma Migori Lucas Musenda wacho ni ka okalo kuom puonjruok e buche mopogore opogore mabende ong'ere kaka field days mag spiro ka gitime konde duto e kaunti ma Migori koro osemiyogi thuolo mar puonjo jopur e yorego mag pur manyasani kaachiel kod kata tudogi kod chiro mowinjore. Musenda wane ber ka jopur koro chopo rombegi ma ipuonjo jopur ma ong'ere kaka field days kata exhibition mabende wacho ni koro osemiyo kaunti ma Migori osego okang' makare e wechego mag pur. Musenda wane kawo chakre dwe mar achiel mar higa ni nyaka sani gisebedo kod romo machal koda mag gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori kama jopur oseyudo puonj mopogore opogore ma oting'o pur e yor lony manyasani. Maonyesho haya yana umuhimu sana kwetu sisi kama idara ya kilimo kwa sababu huwa tunatafuta njia mbalimbali za kutoa mafunzo kwa wakulima. Na kuna mafunzo ambayo yanaweza kupeanwa kwa mkulima kwake kwa shamba lake. Kuna maonyesho ambayo yanaweza kufanywa kwa demonstration farm. Na kwa hivyo katika kalenda yetu ya kupeana mafunzo kwa wakulima, field days ni sehemu moja muhimu sana ambayo sisi tunaichukulia maanani sana. Mwezi huu wa 7, mwisho wa mwezi wa 7 tutakuwa Awendo pia na field day kama hiyo. Jatend migao ni wacho ni kata tarik 26 mar dwe gidhi bedo kod romo kata field day madhi kelo jopur mopogore opogore kod jolony e yorego mag pur. Roma idhi bagi e stadium mar Rongo kama bende koro kwa jopur mondo koro wuog oko kendo kawo thuoloni ma yudo tiegruok. Tuko na participants wengi, mashirika mbalimbali yakiwemo mashirika ya kibinafsi na mengine ya kiserikali ambao yamejitokeza kuja kuonyesha wakulima kilimo bora. Kuna mambo mengi ya kisasa ambayo yatakuwa yanaonyeshwa pale, kutakuwa na mafunzo teletele, na kwa hivyo ni nafasi nzuri ya wakulima wote kutoka kaunti yetu yote ya Migori, sub-counties zote 8 tuweze kukutana pale ili tuweze kuelimishana. Jatend migao ni mar pur pith jamni kaachiel kod re kaunti ma Migori wacho ni gombo margi ene jopur koro bed kod lony mopogore opogore to ahinya kindeni mantie lokruok mar kor lwasi mondo gidhi nyime kod golo chiemo moromo e kaunti ma Migori. Musenda wacho ni kata yorego mag yudo chiro makare be nyaka sani koro giloso mondo koro jopur koro bed kod yot ka gisetimo keyo margi e kothe mopogore opogore. Ne ojiwo oganda kaunti ma Migori duto mondo rwak
chendogo mag pur mopogore opogore ka wacho ni kaunti ma Migori nitie kod lowo makare kod lwasi maber e yorego mag pur. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni bang' thuolo mabende oingo higni 20 mar ywaruok ewi tayo ka thidhna mayala kata Yala Swamp. Gikone to duoko mar tieko ywaruokno koro limbo. Jodak e alworano koro chiegni chopo e winjruok gi kambi mar Lake Agro Limited mabende en jaket mwandu matayo kar thidhnano. Kowuok e kaunti ma Siaya, George Amulo miyo waler mathoth wachni. Kane wadhi Nairobi ne wawinjore ni gik notim tok chik kendo ne wawinjore gi National Land Commission ni gibiro romo grai kende, giromo community leaders kendgi, giromo gi jo county government kendgi, then wabiro romo karachiel to wang'ado wach mitimo. But gima duong' ahinya manitie en ni waweyo ni kuoma nomirai nomiye maduong' ahinya mama nok nyalre. Dak miye eka 10,016 to wan to imiyowa 3,000 dhano mohinga 10,000. Ni wawinjore onge ng'at manyalo bet bang' higni 66 higni oboydo ka ji duto setho. To gima duong' saidi man wawinjore ni loni onego bed registered e nying japiny mondo obed mar japiny. Mano Fredrick Ochieng' Okumu ma en jakom riwruok mar jopiny mawuok Alego Kadenge mapuro e alwora mar Thidhia Mayala kuno ka olero moko kuom winjruoge manyocha ne gichopoe e kinde romo mane gibedo godo gi weg kambi Lake Agro to kod duol mar National Land Commission kamayo ndamo ma jopiny Mayala Swamp kuno rwako. David Juma Agutu en achiel kuomgi. Wan kaka jopur waonge kod lweny gi investor to gima wan godo maduong' en ni wadwaro gimiluongo ni peaceful coexistence with the investor ma wan go ma en Lake Agro. To gima okelwa kawuono ka en ng'eyo ni to report mane ne jowadwa manodhi Nairobi noduogo go mondo mi wang'e kuma dieri nitie. Ta anyalo kwayo jopiny ma jothurwa ni wabeduru mos nikech wang'eyo na dieri bende biro neno. Ne giwacho weche gi kinde romo manyo gi bago yo Kadenge kuno mar poro wach to kod chiwo duoko ewi romo mane obetie Nairobi e wach ywaruok mosebedo Yala Swamp kuno ka Margaret Oloo gunyo to koro duoko erokamano makende ne okang' ma osego nyaka sani. Mokwongo gonu gavana orengo erokamano kuom mako badwa kochung' kodwa seche te iwang' yorni mondo mi wayud puothwani. To gima akwayo kambi waongo go wach to wayud lopwa maber maonge gimoro makendo walaro go kambi bende oyud mare. Wach mang'eng onge, nyithindwa to wethuo wago ka gimoro nitie tiloso kod nyithindwa dhi bedo jok moko mwamonrego. Magi giwacho ka Margaret Adhiambo to kod Bernard Mgele ochung' kar tiendgi ni gima duong' en neno ni Thidhia Mayala no ndiki e nying jopiny. Ago erokamano gavana. Ka wanwang'o Thidhia ni bobeto marwa bu wayudo barua maru nam. Nwago ni Nyasaye erokamano. Akwayo rengo ka gavana mano katima tek mondo ndik puothwani. Nitie barua mon inventory mondo ndik from his office mondo dhin ka land register mondo puodho ni ondike e nying community. Kata ka pod gipasiu riembo wach mar revocation mar lease mang'an mabandiani to ondike e nying community maka pod mujaindi osenwang' biro marach boseriembe to kodwaro kendo to koro apply fresh ka puodho osendike nying japiny mane kwayo majo Kadenge. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gi report ma George ne mabendo kilowa giko mag weche manyene yorno maradimba gi lak sechegi atoka watieko yani duol mabende tayo ute fwambo e pacho kae kumulendo machiel kachiel mag ng'anyo ma pacho kae e yor TV kata wang' jowi kanyakla kod Nyakalondo kabende gi singo mar kao kang' mager ne ute fwambo kata TV kanyakla kod radio kata Nyakalondo mabende brobalo kod chikno en kum mabendo gol mondo wang' jowi kanyakla kod Nyakalondo kik kel chenro kata pichni mag ng'anyo mabende dhi nyime achiel kachiel ka bende wacho ni ute fwambo mabende biro timo mano ibiro kawnegi okang' mager. Watudo koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien yo machuok to koromo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Radio Ramogi, the station with the best music. I love the music. Best music. Ma Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Esanga liloba ya suka tika kosala enzomo papa mwasi abandaka mobali te na bandiyo
eloko ekininga na ebite nazalaka lolendo na nzoto nanga nasekaka nempote komonte papa soki eyelinga boye epai na yo koseka te l'amour aveugle. C'est sérieux yo Ibrahim nabani kolinga yo soki nga namoni yo te motema moto lokola ndelikamo oleisinga nini yongo papi c'est tout à fait nazongi mwana moke nabeba motema epai ya mibali lelo nazongeli plaisir ya kolinga. Ibrahim nabani kolinga yo soki nga namoni yo te motema moto lokola ndelikamo oleisinga nini ongo papi c'est tout à fait nazongi mwana moke nabeba motema epai ya mibali lelo nazongeli plaisir ya kolinga. Le sentiment le plus proche de l'amour, c'est la haine. Moto yalinaka makasi, yete aboyaka makasi. Tozalaki pourtant lokola bana mapasa. Bapasi na bisengo nyonso tokabolaki. Na comprendre
Canapé bisoto bona yo dilouloué. Ouvre-moi la porte vraiment. Je suis au comble du désespoir. Oininga boyena kamwe minge. Songisela na kongresse na pesa yo mama. Bato amabe bako profite po baseka biso Ikaboe mwano yo nakoni kaka mokolo moko. Le sentiment le plus proche de l'amour c'est la haine. Moto ya inaka makasi yende aboya kamakasi. Tozalaki pourtant lokola bana mapasa. Bapasi na bisengo nyonso tokabolaki. Na comprendre o lelo tina oboinga. Obayenga momobulu elekanga. Ouvre-moi la porte vraiment. Je suis au comble du désespoir. Oinima boyena kamwe minge. Songisela na tendresse na pesa yo mama. Bato amabe bako profite po baseka biso Ikaboe mwano yo nakoni kaka mokolo moko. Le sentiment le plus proche de l'amour c'est la haine. Moto ya inaka makasi yende aboya kamakasi. Tozalaki pourtant lokola bana mapasa. Bapasi na bisengo nyonso tokabolaki. Na comprendre yo lelo tina oboyi.